nyakora mgajwang wale mogwenge mag Got-Alila mariango historia mare kendo kaka nying makamano ni obiro. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ematero nyaka Got-Alila mayudore e kaunti ma Kisumu. Ramogi ajwang machiegni telo machielo e chenro ni mar gwengewa tich ariyo manyien nono mar gweng machielo nyalo bedo gwengi kuma iyae kata kamoro ma isewinjo mabende kalapaplawa mar gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu e sub kaunti ma Muhoroni ma Opiyo e ward ma iluongo ni Muhoroni Koru kamoro ni Got-Alila. Ang'eyo ni isewuotho e dala mar Muhoroni kaendi kendo iseneno kama ondik ni Got-Alila maparo biro ni ntang'o miyo ochak gweng'ni ni Got-Alila ma emomiyo wan ka mar kelo ni nonro mar Got-Alila machiegni. Ramogi ajwang bende jodak mawuok e alwora ni mag Got-Alila ong'eyo gimomiyo ne omi kae nying mar Got-Alila. Got-Alila ni nochake ni Got-Alila nikech wuon gi niluongo na Alila. To Alila ni ong'ere nikech the late Dr. Robert Ouko kanonege to mae got manowite koro kanye kamano kwanye. Obedo named e nying jaduong' Alila Miguda ma wuon plot number 1 Koru. Koro Got-Alila is included in that plot 1. Mano emanomiyo uluongo godni ni Got-Alila. Kane ji obiro ka, koro kuodegi ning'egi gi nying joma ne nitie. Koro gode cha niluongo ni Got Owaga, koro mare ni iluongo ni Got-Alila. Nikech Alila ema ne wuon godno. Bang' winjo paro mopogore opogore kowuok kuom jodak mawuok Got-Alila kae, we koro wawinjane ni adier e wi nonro mar nying mar Got-Alila ni kanye kowuok kuom jogo mane nitie ka ochakore. Gweng'wa ka ne en samba tuoro mar msungu moro ja Greek niluonge ni Magritte. Magritte no en wuon dala kama ka Dr. Robert Ouko nitiere no. Mano ogero dala ne kanyo. Ma ka Dr. Robert Ouko koro dugo gedo bedo kanyo to timo mana modification e dala kanyo. Mane ka Magritte en mane wuon ne nyaka gi masindi tuoro. Mwalo to Ouko kamiluongo ni Nyando. Kuondegi no yugno kabisa. Ne gin very bush. Ma ka joma nosomo story chon ni winjo ni ng'ato nochome uda gulu nogweyo pier nyapara e samba tuoro Muhoroni. Ne en kae. Kae mane nyapara ochome nogweyo pier nyapara. Ne ok odwa ni nyapara mondo kontrole. Iye no wang'. Kanwa donjo ka 1968 ka ne bushi koro development man yang nomiyo tim clearing masamba tuorogo olal morumo. Koa ka Magritte kochiko got kacha kanyo mano no ikwan wang'ene man god Magritte ja Greek. Koro kama serikal no otimo settlement ne ji joma ne dwaro lo. To omiji plode mat godo no koro got ma miluongo ni Got-Alila ni no fall ni obede plot mar Yusto Miguda Alila owad gundiek chilo undiek mane senator mokwongo manyakachi mano ne plot Alila plot number 1 koro Got-Alila ni nyinge wuon ne ok ong'ere ni Got-Alila. Wan wang'e ni samba Alila. Nikech plod Alila ema ne ene iye. Holy nene samba Alila Miguda. Koro kochopo 1990 to Robert Ouko minister to ne omeny kabisa to nokoyudi bang'e to yudi ka Ouko ringre ne nie pier godno piny e dho aora Nyando. Pier godno ka bodi ne nie pier godno bodi ne wang' chal gima ne wang'o ga acid. Koro koyude kayo kori penjo ni gode ni kama oyude ni dwa chiw nying kama oyude.
I think the ng'amane ndiko jafwambo mane ndiko mane ochako ndiko about the place, the name of the place. Nonego wach ni oyude Got-Alila with OD. Tapa nena kisi koro kandiko God to ndiko ni got. Koro ndiko ni Got-Alila, oyude Got-Alila. Koro mane kaka nyinge no chako bedo mang'eny ma koro ene beke koro kaka iluonge ni Got-Alila. Nyakora Ramogi Ajuang, bang' wino nonro mar Got-Alila ma otenore kod nying jal moro mane ochopo e alworani kendo makolo moloso dak ka. Koro we wawinj anena ni Alila ni ne en ng'ama chalo nade e kindene mane pod ongima kane pok Nyasaye ome e higa 1993 kowuok kuom anyuonde ma en owadgi. Justus Got-Alila ma en owadwa ma en moluwo bang'a. Alila kane ng'ama riek ahinya kane otimo penj mar klas 8 sani nodhi Maseno Secondary School. Kane otieko nodhi Makerere University e piny Waganda kocha. Kotieko kuno otiyo matin bang'e odhi England otimo master degree mare London University. Kane oduogo otiyo matin, gin the first people mane ochako East Africa Community Arusha. And then one of them notimo finance Alila. Bang' obed kuno magitie nyaka kane community kethore noduogo motiyo matin e Kenya government bane retire. Koro katundo ka ji noseyudo independent, koro 1964 no koro kuonde gi wasunge nodake, koro wasungo da idwa miyo settle joratenge kuonde gi. Obgodo mo convince ni ing'ew lo no yudo puodho ne mane Koru plot number 1. Ang'e katundo 1990, yes. Mungu nige ne en ka koro en odak kaini odar nyakach kuma ni wantie. Timo bet kai to we tich, koro no we tich oduogo dala. Obet ko puro niang' mwalo kaini to gi oduma bathe kaini. Karo histori manowacho ni chieng' moro achiel owinjo ka mtokni moko kadho e yo ma waluone kochiko koni to nokong'e gin joma nade. Koro wach nopimwa ka koro iyudo no oyud ka okwany mwalo kaini gi jakwath mane kwane ng'at mane iluongo ni Shikuku ne en abaloya wuoyi kidan. Kare ne owachi kare jogo mane chalo manonego uko ema ne okadho ka. Koro nodhi ouko e tie godeni. Koro kane odak kaini ji godini ne ji biro mote, jomoko miyo maka to niluongo ni Got-Alila. In fact, by faith 11 AIC to nolokro bet Catholic. Kane en Makerere notuo kabisa to bishop moro mar Catholic nobiro molewne mokwo koyudo ngima kato bet a Catholic. Kae chande to Alila gedo modhi ogedo kocha. Mano ok ogedo kongima, ogedo kosetho, oged kanyo kosetho. To e kinde mane okwany Dr. Robert Ouko ma bende umanolandore ni ne oyude tie Got-Alila. Alila wuon ma bende godno ne landore gi nyinge noyudo ka ne en kanye, to ere kaka wach makamano ne okawo kata nojuke. Nosewe tich nena ka. Noka wach no nomiyo kono se kwanyo kuno bet maluor makoro doko dak dala for about 1 year. Kuka bang'e noduogo to okoro limo ka to most of the dala olimo teacher most of the dala. Nyakora Ramogi, Got-Alila landore kod wach mane? Got-Alila ka gimong'ere mitimo en mana pur mar niang' to gi pur mar bando. Mane gimong'ere Got-Alila ka. Kasto gi project manyo biro kamar Korusain Dam mabe ok dhi mbele. Nyo chake to chako chung'. Fumb godni landore nikech kani ema noyudie ringre Honorable Daktari Robert Ouko kanotho. To Robert Ouko nobedo anishu ma ji otemo manyo kabisa. Ouko ni ang'o madine nego Ouko. Koro ne en ng'ama be ji ong'eyo internationally.
koro emiyudo noyude mana tie godno. In fact kouko gi Got-Alila nitie kata kouko ni kacha is about a kilometer away. Ni okwany uko Got-Alila ko onegi to wite Got-Alila. Mane kama koro godi ochako bedo famous. Godi ne Got-Alila nikech Alila ni wuon puonj maka. Wakaka wachake cha udhi nyaka ora River Nyanto. En kama duong' kabisa 140 acres. To gin dongruoge mage ma jodak e alwora mar Got-Alila nyalo kwano. Dongruok mosebede maduong' manyalo betie nyo en Korusoin Dam manyo chak ki kendo jodak maka ne nigi geno nodhi kelo dongruok mathoth. To gi samo wuoyeni to ochalo gi mochung'. Ka waweyo mano nitie jopur mathuru niang' gisedongore matin. Ma nowaparo ni nyalo tim gima chal kamano mondo ger kata monument moro kanyo ma ji nyalo biro mondo nego gima notim kama gimoro malich kamano notimre. To it has never happened. Instead, sani dam migero mar Korusoin ni spillway mare manyigero, wall mare kunye kor got no kadhi pincha. Ing'eno dhi odonjo e site mar no oyude uko no. Koro to be dam no bende ouke mano draw the plan mar the dam. Anto chunya wuon kana ne paro to nonego bedie kata a small museum ma ji nyalo ga biro kanyo to neno Got-Alila. Sirikal nyalo medo kete gik moko magere ma wanyalo nene achiel ariyo adek. Pur mar niang' ne gima nyalo dongo Muoroni. Akwayo sirikandwa mondo miyo teme dwokonwa pek mar ngima piny kaka wan jopur. Fertilizer gene gi manche wacho ni odhi miyo nengo moyweyo gin gik miwacho wacha to gionge. To pur to dhige pur en fertilizer nikech niang' sami se pure to dwaro fertilizer mondo miyo kotimre maber. To ng'eni nokoyude got, oyude tie got. Ma plod no bene jadalagi ni luongo ni Solomon Udade ade sige tudi boro skul luongo ni Kade donge. Bas Udade ne nitie ni Solomon Onono ne nigi puodho kanyo. Plot number 2 ne mar Solomon Onono ade. Koro just wangayo ng'ado matin kama endi e pier got kanyo matin kama to wangayorno. Bath wangayorno got nitie mar plot Alila nika to bath wangayorno gi piny kanyo. E tie bungu kanyo mano yude. Koro ok ne nyalo wacho yude plot nono Got-Alila koro mane nyalo keje gine physical feature mane nyalo ng'ere. Since ni koro dam magikelo dam no bende is a tourism site to deber to giketo gimo machalo a monument moro kanyo makata kado beda historical site ka bedo dam ji biro neno to ging'ene dam no en kamono kwanyo uko. Kura paro ni kete kanyo dine ber. To bende kata mana nying dam dino lose de Robert Uko dam. Nikech ene manogoro that thing. That was his brainchild. En ng'ama riek. En researcher maduong' kabisa. Kendo en ng'ama kata kokelne books modhuro. Kanidhi ode kanyo to nyalo nyisi ni mago buge manokelne modwa timo research kendo duoko. Buge chiegni manyalo romo chiegni katon. To nonyalo somogi moduokgi within 1 month to sesomo moseduoko research mane dwarono. Koro kanobiro ka to ng'enyne ne en ga oko ok en ga Kenya ka. Koro kobiro to nodak adake dalane kanyo. Odhi Muoroni, onyalo dhi ng'iewo chiembe matin, to ng'enyne ne en e dalane. Nok en ng'ama ohero wuotho, be nok en ng'ama madh kong'o. Ne en ng'ama nodicha i dalane kanyo, nohero pidho yiende, flowers. Mana kamano Ramogi gi kanyo wachopo e giko mar chenro e tielo machielo mar ng'egwengo odiochieng' ma kawuono kaka isewinjo nonro mar Got-Alila ma bende umbe ne olandore kaka kama nokwanye Dr. Robert Ouko. Gie thuolo ni endi bende winjo ka bende jodak kwayo ni ka inyalo loki godni endi obed achiel kuom kuonde nyadhi manyalo yayo jolimbe to nyalo kelo negi yuto kod dongruok manyalo miyo alworani tingre malo. Kaw kamano riti masani warom juma manyien kuma boduoyo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo.